Nyambita weketho nyinga, ai jogo weketho nyinga. Nabiro mbita na yudi onge, ai jogo weketho nyinga. Nabiro kuruta yudi onge, swag, lando weketho. Ne, akunu mera mit mana tari kakiwijo do elo. Iluongo do Odongo swag, Odongo jalawama, Odongo kona. Odongo tinge gi malo, Odongo luoro riboro, Odongo tuk pesa. Hey, tarik 21, akoni ni Kisumu, jo hero. Ne dhi bedo malich, iluongo ni Rovers Place, behind Kadani Hotel. Dhi bedo mamit baratari. Rovers Place, wan go Odongo swag. No bedo 21st of December. Iluongo ni Christmas rave. Omera mit baratari. Ne donjo yweyo mokalo. Mana siling 400. To ing'ama nyako ito koro ng'adi ni bei. Ma koro jo hero ng'a nyako ng'adi ni bei. In bigi 400. Bei en 400, but lakini ing'ama nyako migi 400. Ing'ama wuoyi ma piny otamo samoro kaka piny tekni. Inyalo wacho ni awa 400 ni. Koro bi na gi 400 odni. 400 shillings. Akudi ni dhi bedo mamit baratari. Jok mane chwak budho kanyo. Otamo wang' mogo wudo kana. Otamo wendo. Otamo wiboes. Omera. Ni dedi weketho nyinga. Chang, biro jalata yudi onge. Tengende, dongele di weketho. Ne, waromura hero. Waromura hero mera. Ne, waromura hero mera. Mit baratari utamo maiza. Waromuru chon. Wamieluru Odongo swag. Odongo.